TV Adundo Jaluo. Dongo kilo kupachi dunia mbaya atieno ala mungi makende ya mama na ajo dongo kilo kupachi dunia mbaya atieno vitie moga dunia te ilolo komiata mi iyonge kipesa toera unge moja tum dunia te ilolo komiata mi solo yonge kipesa toera uke atiro nyaramba de nyide dama Selim wida mkue wida wiki ya siyo siepna Joramba mama daddy ogina takeno atieno na jodongo atieno na Joramba mama daddy ogina takeno atieno na rito de subawa era lilo mondi ke biblos chocorito iwaro ya rito de subawa era lilo mondi ke biblos chocorito iwaro ya ala mungi makende ya mama na jodongo kilo kupachi dunia mbaya atieno akwayo mungi makende ya mama na jodongo kilo kupachi dunia mbaya atieno vitie moga dunia te ilolo komiata mi iyonge kipesa toera uke moja tum dunia te ilolo komiata mi iyonge kipesa toera uke Bingeyo na erika kaero jawar mamana erika kaero jawar mamana Bingeyo na erika kaero jero babano chiwa Donga erika kaero jero babano chiwa Bingeyo na erika kaero ringra tino bana Donga erika kaero ringra tino bana Bingeyo na erika kaero tienda mukuto geni kaka geno tienda mukutuga Bingeyo na eri kaka ero chonga magoroni Yavera eri kaka ero chonga magoroni Bingeyo na eri kaka ero iya matimona chia Dunga eri kaka ero iya matimona chia Bingeyo na eri kaka era goga matimo gochu Dunga eri kaka era goga majwago Kakaero, yeah, tiro wana. Yavera geri kakageno pacha maloso. Bingeyo na eri kakaero lewa mafulo goa.
Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Do you have a special event coming up? Let Ufriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. Ufriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tech, eraima punje. Mani eraing any chicotech, eraima chique. Namani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mogi man Freddy Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae kama jothumbe te, mae od jongoma, mae kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Joka Nyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education, campaigning against gender-based violence, togi mamoko. To magi duto, iyudo mane Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV, adundo joluo. Warwako Joka Nyanam duto. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ginyinga na ilonga ni Sospita Obungu Owich. An President mar Sufuria Revolution Movement Kenya. Kawuono ni wantiere Chuny Onagi TV. Kendo wakwayo oganda duto te kamoro amora ma untie. Mae kama dundo wayueyo godo kaka oganda Joka Nyanam. Biuru duto mondo mi ubed kanyakla kodwa e Chuny Onagi TV. Warwakou nikech kae kuma chuny weche wuokie. Biuru mondo winji luo kitwa gi timbewa. Mae en chuny dholuo kendo en Chuny Onagi dala. Mae chuny adundowa. Mae adundo mar jaluo. Mae adundowa. Mae dalawa. Mae kama onagi nitie. Warwakou duto ubed thuolo. Thumbe manyasani, oangla, ajawa, thumbe duto te igoyo ka e yo mowinjore. Josiasa imiyo thuolo, wacho dwachgi, wacho pachgi, nyiso kaka piny onego bed ni ringo. Ipuonjowa kaka luo kitgi gi timbegi onego bed ni bedo. Mine omi thuolo mar wacho dwachgi, kaachiel gi kaka onego bed ni giriembo wechegi e communities mawa. Nyithindo matindo miluongo ni boy child, kaachiel gi girl child, bende omi ratichgi. Jodongo nigi nafas margi mar wacho wechegi abila. Dongruok duto te, mae kama dongruok nitie. Biuru e Chuny Onagi, biuru wabeduru e adundo marwa kaka onagi. Nyinga en Valentine Anyango Tieno, Agal Toto, Apoyo Tinto Gorude, Opuko Chaluri, Sandan Tinto Pokaki. Ane woman rep Matio Kisumu County ka, kendo as the people's woman rep, adwa invite ute, mondo watch Chuny Onagi TV. Adundo jaluo,
My Indian station is being run by young people, and I want to invite all the young people to make sure ni watch Chuny Onagi TV. Gintiere gi YouTube live, gintiere gi Facebook live, e Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV nitiere Facebook live, gintiere YouTube live, and I like this platform because it is a platform my young people birogo to provide a platform for other young people. Watch Chuny Onagi TV. Do you have a special event coming up? Let YouFriends Events take care of it. Weddings, corporate, funerals, anniversaries and parties. We create instantaneous venues. No event is too big or too small. We provide events management, tenting decor, floral arrangement, catering, hiring of utensils and executive mobile toilets. Ask for our white dome tents. Call today to schedule your free consultation and site evaluation. YouFriends Events is your one-stop shop for your success is our business. Mani loving any punjo tek, eraima punje. Mani eraing any chikotek, eraima chike. Ngamani loving any punjo betek, eraima punje. Gadira love yero kende. Oyero toto jaber. Hai kwara mongi man Freddy Jakadongo Madisco. Ar Chuny Onagi TV, aero neno Chuny Onagi TV adundo joluo. Nikech mae e kama jothumbe te, mae od jongoma, mae e kama promote jothumbe, mae kama wayude puonj makare, mae kama wawinje thumbe wa manyasani gi manyachon. Mana ka med ero chenro mar Chuny Onagi TV, kete mane Chuny Onagi TV adundo joluo. Wan kanyakla. Jokanyanam, ma en Chuny Onagi TV, kama joluo chokore adundo. Ma en Nyakusa Nyamama Nyamaro, the only Dudu queen existing. Watiyo tije kaka mag campaigning for girl child education. Ineno Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.